inena ka intere kanye thuoleni mari mar mondo mi go koda mbaka lewe duto mag tudruok ido achiel kachiel mbui mago mopogore opogore ni apachi obedo gi thuolo mar mondo mi wasome kinde madhi nyime kod yudo weche manyien e chenro mar migago nyinga Ojwang Emmanuel bed kod chakruok nyaka gigo. Ka wachako en riwruok mok mar piny owacho mong'ere kaka Independent Medical Legal Unit kata IMLU oyango ni oganda jo Kenya maromo 63 ne owito ngimagi. 63 ne omdhi, 26 ne olal ka ji moyo 600 ne oyudo hinyruok e kinde ng'anyo mag Gen Z higa mokalo. Kolose kinde keto ayanga lipot mar IMLU e wi ng'anyo mar Gen Z, jakom maduol maketo nyong'ong' e tije obila IPOA Isaac Hassan oyango ni gisechwalo lipod nonro margi ne apis jomin buche ODPP e wi nek mar Albert Ojwang mar mondo mi oyaw ne ji metudo kod nek Ojwang bura kolero ni lipodno oting'o nyinge achije magin jopiny kod obila. Kendo bendo gai mar riwruok kinde pacho ka LSK Faith Odhiambo ochayo duol mochunere e oganda pacho ka NCC mowacho ni nindo e tich e kinde ma josiasa thuo oganda kendo nyayo tulo ahinya wi ng'anyo mag rowere ma Gen Z. The 2024 Gen Z protests unfolded in a familiar pattern. Unarmed protesters were met with excessive and often lethal force. The protests resulted in 63 deaths, 63 abductions, 26 missing persons, over 600 injuries, and widespread instances of torture and illegal detention. These events did not occur in a vacuum. Rather, they are part of a long-standing pattern in which public dissent is criminalized and police forces operate as tools of political repression. We have forwarded a file to the DPP to charge some people, some police officers and civilians, but it's not the end of the case. We still are following more leads and more investigations before we can say we have now officially closed that file. The institutions that I still hold are quite useless, like the NCIC. They're getting a higher budget allocation, yet we do not see the work that they're doing. Yesterday we saw on TV and on social media trending a member of parliament saying the way they will carry boys and goons to come and beat people in Nairobi.